Jalup jatend piny Rigathi Gachagua onyiero wach mawachore ni sirikal ok dew oganda magero uchumi e yor miyo ji nyiero kod bago tuke ahinya ka gitiyo gi mbui kod lony manyasani. Gachagua wacho ni piny owacho ong'eyo maler kaka piny sani ochiew kendo lony manyasani obiro kod thuolo mathoth mag tije e piny mangima, gino machiwo thuolo mar dongruok mar uchumi ma pachoka kendo nyayo pok e kind rowere. Gachagua kata kamano wacho ni lony manyasani kod mbui mopogore opogore masani omienjo ni koda gik moko ma ok beyo manyalo biro hinyo rowere ma pachoka, kowacho ni sirikal biro tiyo kod migawo mar lony manyasani mondo okonyie kedo gi moko kuom achiedh nade mikelo kod lony. Opportunities through the Talanta Hela initiative. I'm glad to note that the theme of this year's festival is unlocking opportunities for socio-economic transformation through drama and film. The creative economy contributes 3.1% to the global GDP, with the cultural and creative industry absorbing more youth between 15 and 25 years, the same age bracket as most of those in this auditorium today. Already the Ministry of Education and KICD have rolled out monetization of drama and film festival content through YouTube and other channels. And this is substantial progress. Distinguished guests, esteemed teachers and students, on this note, I congratulate you all for planting more than 20,000 trees during this year's drama and film festival.